Machiegni kendo nyakora Mogajwang' wadhi nyime kod weche manyien. Gikone ogol oko ringre Gilbert Odhiambo Ogola manyo osienyore e kar kunyo kidi ma Sogo manitie Central Alego e kaunti ma Siaya. Ogola majegni 28 ogol ringre e bugo no bang' menyo ma osebedo kadhi nyime kuom seche 24. Jalup komishona ma kaunti ma Siaya Robert Ngetich ma en bende motelo ne chenro mar menyo kamano olero ni jokuny kidi osebono winjo milome ma ichiwo negi e wi midhiero manyalo jukogi e kuondego to ahinya e kinde ma koth chwe. Jokunyogo omoko e bugono kanyocha ne gitemo kudho pi oko. Adek kuomgi oresi kaachiel to owito ngimane. We have had a disaster which has occurred as a result of people who are still proceeding with mining while we had given a warning for them to suspend because of the heavy rains. But nonetheless, we want to pass our condolences to the family who has lost a loved one. But it is good now that we take precaution. So with the security team, I think we will now be doing a sensitization which will be followed by an enforcement of the same, because we don't want to lose more lives. It's very important for us to heed warnings given. It is not safe now to do mining because of the heavy rains which are going on. And for us as security team, we will ensure that those instructions are followed until when assessment of the safety of the mines is done.